without any interruptions. Jotelo mawuoki e kaunti ma Narok okwayo jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen mondo tiek chutho jonjore mosebedo karocho arita e alworano. Kotelnegi kod Kerim Poti Ole Kat Sadera giwacho ni jogo mosebedo karocho arita kwe gin jogo mathiro bedo gichung' mopogore opogore e weche mag siasa e kauntino, ka gikwayo mondo mi piny owacho omi thuolo mar bedo e thuolo mar siro chung' margi e weche mag siasa. Maeri biro e kinde machuok tok duol mar IEBC kokalo kuom komishona mar duolno wacho ni lwenje mag siasa nyaka koro duok piny e kauntino motelo ne yiero madundo mochan dwe mar 11 higani. Wanajaribu kuwapiga wale wengine wasiendelee kwa sababu ati usemi venye wao wanataka. Na tuko na sheria ya Kenya ambaye kila mtu ako na sababu ya kusema mambo mazuri ama maendeleo venye itaenda. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa sababu hiyo. Insecurity imekuwa mbaya hapa Narok. Sisi tumekuwa na fitisho. Mtu akienda kwenye mkutano ama ukisema kitu yoyote, tunakuwa na guns ambao tunaletewa, tunaanza kupigwa. To the MCAs and opinion leaders facing threats, do not bow to intimidation. Your courage is the shield of the people. Let us all demand transparency. Let us all demand development projects with money allocated. Let us stand against corruption. Leo tuko hapa tukisema hiyo kitu hatutaki tena kuona Narok hii. Tunataka Mheshimiwa Murkomen achunguze hiyo maneno, kwa sababu hatutaki mwanasiasa yeyote atafuga wa vijana ya kupiga wengine. Nyakaramogi ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago wadhi